Pradek mar mondo watiek twak makama kopogore kata mana gi miyo thuolo governors mar mondo miyo ta chenro mar somo kowuok ECD nyaka e skunde mago mag sekondar. Bende walosana kotende kod kepo mago mag jopuonjre e mbalariany mopogore opogore chakre odiochieng' manyoro nyaka rom gajwang' mbalariany mopogore opogore bende gisani koro kawo jopuonjre mano e hikgi mokwongo. Odiochieng' manyoro bende jatend migawo mochung' weche mag somo Migos Ogamba bende noloso ahinya kotendre kod chudo manyien ma bende sirkal ne oseyango ni dhi ketne jopuonjre ni fee odok chien. Jonyuol bende nigi bagni makoni kod kocha fee odok chien koso oyo. Mano bende penjo ma bende moko kuom jonyuol somo. Nyalo mana somonwa gi paro makamano nikech moko bende ywak kata ni calling letters pok giyudo nyaka sani ne nyithigi manego bed ni riwore koda mbalariany. Mwalimu Awange aparo ni mano bende watwagie kotendre kod jopuonjre ma bende gisani koro donjo e mbalariany e hikgi mokwongo e mbalariany mopogore opogore. Erokamano sha. Awacho ni mbalariany en kamoro mantie partial devolution. Ma university ka university timo gigeni gi to gibedo coordinated gi national office. Waseneno kaka nitie ywak kuom jonyuol kopurore gi fees. Fees go opogore kuom department ka department gi mbalariany ka mbalariany. Masani yudo ka nyithindo kosekalo to moko nyalo wacho ni an ok adwa dhi somo Nairobi University, adwaro dhi Chuka nikech gi offer medicine at a cheaper cost. Mano, and then waneno ka issue of salary meke jotendgi be opogore. Waseneno kaka Moi University non bedo run down ba sirkal ema sani temo tae malo. Mano e danger mar devolving education. Moi University en mbalariany mantie Eldoret to jolang'o nokawe wacho ni mae marwa, mae girwa. Bakoro jotelo kochakre kuom jaywecho gi jatedo to vice chancellor ne gin jolang'o. The rest in history. Mano awacho ni mbaka mwagoyo sani ok onego bed ni wagoyo mbak devolution nikech kata lecturers waseneno ka promotion bedo on basis of hierarchy kata ng'eruok. Accountants and the same. Ok ni education in counties poko be devolved. Nitie misconception ni ECD kende ma governors ne godo. Governors make 47 counties no mi gimoro miluongo ni vocational institutions, youth polytechnic. Youth en kuonde ma nyithindo kata nyithindo motieko klas 8 kata 12 ma ok timo maber ahinya nyalo dhi to puonjre tich kaka mar masonry, carpentry, tailoring. Wach kata nonro wacho ni youth polytechnics are being run down. En ni nikech koro national examinations margi itimo gi NEC moko be itimo locally pok owuok maber, pok oyangre ahinya. Koro governors kik par mar kayo gima ok ginyal muonyo. Already gin gi ECD to gin gi youth polytechnic kata vocational training. E same way waneno kaka mbalariany wawacho nitie ywagruok gi muodo lak nikech issues ma partial devolution ma university ka university omigi gitimo gima gitimo. Koro coordination bedo matek in terms of kata timo funding. Help nyithindo moko poko yudo. Scholarship bende seche moko leo. Wadwaro ni universities duto obed under the Ministry of Government, the Ministry of Education. Ministry of Education. To county government otim gik ma ginyalo timono. Kwang'iyo ni wan gi miluongo ni National Goals of Education gi Objectives. Weyo ni counties dhi bedo gi devolution, wabiro neno kuonde moko kaka notimre Mombasa gi Coast Province makane ndalo mane sirkal ne pok okawo telo jo Coast ne ok somo. Sani coastal provinces ji somo nikech national government concentrate on education. Dok kamano wabiro neno areas kaka North Eastern gibiro chako puonjo madrasa. Gibiro wacho ni wan madrasa ni ema wadwaro shughulika go. Jo Masai biro wacho ni wan pastoralism ema wadwaro shughulika go. Wadwaro ni wa harmonize, waket gido bed achiel maka japuonj puonjo to ng'eyo ni apuonjo the subject mane penj mwadhi timo en mane.
To kata sani osewach kanyo ni feeding, pith, nyithindo manie ECD ok pidh maber. Conversation monego bed watim godo mbaka moro mosani en kaka ECD nyalo dok e national government. Moluor Raila Amolo Odinga en ng'ama neno mbele. Oseng'iyo pinyni to neno mbele. Kong'iye mos to wacho ni conversation ni wanyalo time but on condition ni gini okwa implement e sani. Okomio wa time frame. In short, Kenya pok wachopo e structure moro ma wanyalo kaka jatelo moro mantie suduno wacho. Onego bed ni gini devolution wadhi time 100 years from now. Ka piny ma Kenya osechiek boselokre maber. Nikech waneno korka health kaka governors obedo in charge of hospitals ma gin giwuon ok ginyal bedo admitted kata jotijgi ok bed admitted in those hospitals. Wamed kedo ni education kata somo maber ma en harmonized ma kwagwere ni kairach to wang'eyo kama wanyalo concentrate forces washughulika gi sirkal maduong'. To koro ang' wakwer Laikipia county ni pok itimo maber to ja Kisumu osetimo maber. Otek emomiyo wawacho ni kik wa water down education. Already wase water down. Already crisis ng'eny e JSS kae. Ase wuoyo about promotion gi kia ni gidhi bedo promoted nade. Ko curricula gin momigi man organizing secretary. Transfer policy margi onge. Owegi mana e gweng' kuro. Kwatero gi devolution, properly devolved government, gidhi bedo gi midhiero gi chandruok, to jok madhi hinyre en mana nyithiwa masomoni, nikech ka lieje ariyo gore, lum ema hinyre. Emomiyo wawacho ni conversation ma migosi Raila Amolo Odinga moluor obiro godo en maber, to sane ok en sani. Sane en higni 100 kocha sani. Sani onego bed wagoyo mbaka kaka jopuonj nyalo chul. Ne waneno ka Harambee Stars ko chul maber to results ne oneno. Mano e mbaka wanyalo megoyo kaka jopuonj omed mshahara mondo gitim maber kaka Harambee Stars players nye timo maber. Wacho no migi motivation. Omigi motivation mar tich.